Piny Kenya opango choko omenda makwane romo trilion 1 kowuok kuom Jokenya modak e pinje maoko nyaka chop higa mar 2027 ma en kaluwore kod jatend migepe Musalia Mudavadi. Mudavadi owacho ni higa mokalo Jokenya modak e pinje maoko ne ooro omenda maromo bilion 671 pacho ka. Omenda mathoth mohewo omenda machon mane chai kod kahawa miyo Kenya e kinde machien. Ka oloso e kinde nyasi mar Western Edition yudo kazi majuu e kaunti ma Vihiga, Mudavadi owacho ni sirikal osemedo kwan mar jogo mayudo tich e pinje maoko mondo kony piny Kenya yudo omenda mojuol kokalo e chudo mar dola kowuok e pinje maoko. Mudavadi bende omedo ni piny Kenya en piny mani thuolo ne timo ohala to timbe mag rowere mag ng'anyo kinde duto ema buogo joket mwandu pacho ka. That our human resource is our biggest asset. Our country is blessed with a rich diversity of talent that is in great demand across the globe. Last year alone, Kenyans in the diaspora remitted back home. Now listen to this figure. 671 billion Kenya shillings, making a significant contribution to economic and social prosperity at household and national level. Diaspora remittances are now the leading source of foreign exchange, contributing more than the combined forex earnings from our traditional exports. Tunataka hizo pesa zitoke kwa hiyo 671 billion tuingize 1 trillion. Tukifika 2027 tunataka tujue kwamba Wakenya wanaingiza 1 trillion Kenya shillings zije hapa.